Machiegni paw tuke klab mar Shabana oidho nyaka thuolo mar ariyo e chung' mar timbe e lig maduong' mar adhula pachoka mano KPL. Shabana oloyo klab mar KCB gonde 3-1 e tugo mane obagi alap ma Kasarani Stadium. Kevin Omondi noloyo ne klab mar Shabana gol mokwongo e dakika mar 14 kapok Humphrey Obina medo ne Tore Bobe gol margi e dakika mar 23 kane tugo odhi e yweyo ka Shabana ni nyime gonde 2-0. Tok jotugo wuok e yweyo bengi ma KCB no yudo gol mar yweyo piwang' e dakika mar 50 kokalo kuom jatugo Kelvin Etemesi. Katika mano Shabana ne oyudo point 3 duto toke Ezekiah Omuri lonegi gol mogik e dakika mar 62. Shambuliwa na wachezaji wanne. Kelvin Etemesi again. Haijai. Zikata Kelvin Omuri. Omuri! Staboi wa Shabana. Kijana wa Baro. Katika midfield yetu ilikuwa very slow on the ball. Tumefanya zote ilikuwa set pieces. Sababu tuko slow katikati. Hatukuweza kukamilika katikati na concentration tukalai kwa defense. So that's why walitu overpower pale. Sababu lack of concentration tulikuwa very slow. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Tumemaliza mechi tena bila majeraha. Na vile tuliongea na vijana, vile tulipanga imefanyika. So hii yote tunarudishia vijana, effort ni yao, wana make a lot of effort kwa kiwanja. Na pia mashabiki wale wamekuja kutusukuma pia tunawarudishia shukrani. Tumemaliza mwaka vizuri, tulianza vizuri, season ikianza tumemaliza vizuri, tunajua tutaanza mwaka 2026 vizuri. Piny Kenya otieko thuolo mar 7 e chung' mar timbe e tuke mag rawere pinje mag Afrika. Tok yudo midila duto 35 e tuke go mane obagi e boma ma Luanda piny mar Angola. Mercy Kerubo noloyo midila 3 mag goldi e piem mag ting'o chuma e kinde ma tim manyiri matugo tuke okapu dho wath jotugo 3 koni gi koni oloyo midila mar bronze e odiechieng' mogik. Kenya oloyo midila 7 mag goldi, 11 mag silver gi 17 mag bronze. Tim mar Afrika ma milambo notieko thuolo mokwongo gi midila 99 kendo wuoyore